Opak ruoth nyikwa Ramogi. Rokamana enyo kumkite Ramogi TV ka une wang sa chenro mar duol uyudo mana katemo pango gimoro ka nikech gima dhi timore bang'e kidienyo mar ariyo mar chenro mar duol ni wadhi bedo piny gi governor His Excellency Her Excellency Gladys Wanga mano governor ma Homa Bay. Gimomiyo ntiere romo mar joket mwandu matimore Homa Bay gi dende gi dongere ni Homa Bay Investment Forum. Mae mbaka mwadwa go kode ni to thuolo mage manitiere Homa Bay kama ng'ato nyalo kete mwandu mare to bro yudo ala marom nade to gin ji machal nade magidwaro gin jo pesa lelo koso joma mamboga gende jo boda boda bene ni kamoro maginyalo yude margi moro matin magitayo. Ntiere jo mosewacho bene ni ma endi pesa monego beni tiyo godo e gerruok e Homa Bay titiyo kode wach mar keto mwandu. Obro penja achiel kachiel imbe dwa winjo pachi ari adek auchiel nono kaka inyalo yudowa. Jaloko marwa en Wilson Ochuka jakabuoch Kobita. Anto nyinga en Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawango. The highest institution with forged certificate is the Ministry of Interior. But more so because also it has the highest number of employees. Board mochung' ndiko jotije sirikal PSC oyango ni apisa mag sirikal maloyo 1,000 oyudo tije ka gitiyo gi oboke mabandia. As we found our own investigation on the financial flows, we have submitted the file to the DPP. It is still with the DPP. Although we found money that were embezzled, and we have evidence on that. EACC olando ka okang' ne Senator ma Uasin Gishu Jackson Mandago e wi lal mar omenda jopuonjre manowinjo dhi osome piny Finland. Radio osekelo lokruok mar oganda to gi lokruok mar piny. Mokwongo awacho ni information ma radio pass for us. Higni 100 nyaka ne Nyakalondo ne chak tiyo wakolo kako osekelo lokruok e ngima jopiny. Orwako keno nyikwara mugo chaka ni gweche manyien ni board mochung' ne ndiko jotije sirikal PSC ochwaro report e wi kwan apisas mag sirikal maromo 1,280 matiyo kod oboke mabandia e bede migepe mopogore opogore. Ma endi nonro moyangi kinde chiwo report ne okwach kich kod EACC e wi medruok mar oboke mabandia ma ji donjo godo e apise sirikal. Kwan certificate 53,599 ne ochwal gi duol mar NEC kowuok e bede migepe 91 mag sirikal mondo minon gi anin to begin kare kosoyo. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. E kinde chwalo bok mag jotije mani apisi kotiyo kod certificate mabandia mani okelo kanyakla board mar jotije sirikal PSC e duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC kanyakla kod okwach kich DCI. Now, members of the fourth estate. Oyangore ni migawo mar arita kwe ni kod kwan mathoth mag jotije man kod certificate mabandia kambi teko stima mar Geothermal Development and Corporation, kar thieth ma Kenyatta, kar thieth ma Moi mithiedho tichwalo, the Moi Teaching and Referral Hospital, mabende ni kod kwan mag obok mag jotije mathoth mabandia. The highest institution with forged certificate is the Ministry of Interior. The other institution is the Geothermal and Development Corporation. That's at Aparastato under the Ministry of Energy. And the third one, which should put a worry in all your faces, is Kenyatta National Hospital. This is a health institution. And the fourth one, with the highest number of forgeries, is Moi Teaching and Referral Hospital. This is another health institution. Apisas mag sirikal moinge 1,280 nyalo biro chamo oganda kendo duoko omenda mag osach gi magisebedo ka gichamo bang' fwenyore ne giyudo tijego kod certificate mabandia. Anybody that is found culpable will have to bear the consequences of their evil, including forfeiting anything that they gain that they may have accrued over the period of time that they have served under that fake certificate. We are also seeking the cooperation of the ministries, departments and government agencies involved to cooperate with the DCI in terms of the expediting of our investigations. Governor kod josiasa mamoko kuomgi nyalo biro mokenot e wi obok mabandia e kinde manondo med kase kod duol mar EACC, DCI, kanyakla kod PSC. The governor is the culprit. He even goes and tells the young men, tafuteni makaratasi ya uongo River Road, mulete muandikwe kwa sababu mulinifanyia campaign. A whole governor encouraging young people to commit a crime. But when the DCI, when the EACC, when the PSC get hold of you, there are two aspects there.
The criminal aspect, you will end up in jail. And second, whatever you have been paid, EACC will try to recover. Jakom EACC David Oginde, ogai mar DCI Mohamed Amin, to kod jakom board mar PSC Anthony Mushiri, okonyo kochego oserumbo piny ng'ae kanyakla kod rang'iny mar somo pachoka. When we start using fake certificates, the message outside there is that don't rely on the Kenyan certification system. People use a lot of bogus certificate. You are undermining the education system of this country, which is currently very reputable. Ekinde maduol ma kedo gi mibadhi pachoka EACC osegolo chik ni jogo mane otimo mibadhi kendo yudo tich mondo okawnegi okang'. Penjo maduong' ni to bende omenda magisebedo ka gido ka kosara ibiro podi kendo duok ne sirikal. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kani jata tije ka EACC Twalib Mbarak olero ni giseyudo neno manyien matudo seneta ma Uasin Gishu Jackson Mandago kod mibadhi mar koto jodak ma Uasin Gishu kama jopuonjre ne ochulo pesa ka osingne gidhi somo e piny Finland. EACC wacho ni gisetimo nonro malong'o kendo koro gin kod neno motegno ma gidhi chwale doho mondo Mandago odhi oduok penjo manikuro. Iwacho ni giluwo ni Jackson Mandago nyaka ikre mar duoko penje do ka jatelo go tudo kod bedo e winjruok kod mbalariany mar Finland kod Canada e ataro mar chik. It was done by DCI. We also did our part. For the DCI, it is ongoing in court. As we found our own investigation on the financial flaws, we have submitted the file to the DPP. It is still with the DPP. Although we found money that were embezzled, and we have evidence on that. Do mamalo omedo kinde ne chik machungo chudo mar omenda mag somo kaluwo mbui mar e-Citizen. Kano medo thuolo mar chungo chenro makamano, do wacho ni chungo chudo go kokale mbui mar e-Citizen ok birocho chenro mora mora mar sirikal. Magi timore kinde mar riwruok mar okinde LSK kod mar jopuonj Kupet bendo riwre burano kaka jokanyo madiher ni mondo nyuak gi burano. Jokanyo sekta mar somo pod medo duondgi e kwedo chik mar migao mar somo mar chulo omenda mag somo e mbui mar e-Citizen kaka wuono doho ogolo chik mar medo chungo chudo makamano kik chakre nyaka bigol ng'eto e burano dwe mar Ang'wen. Riwruok jopuonj mar Kupet ma bende okwayo mondo nyuak gi e burano kaka jokanyo ywak ni chudo e e-Citizen dhi medo pek ne jonyuol e chulo fees kendo rocho chenro mag somo. To disbursement mar capitation mar 22,300 schools en gima osebedo very sluggish. Obedo en gi nyao maduong' manyiso ni kata beni e-Citizen tiyo to ok onyal tiyo maber. To bende odhi agula achiel, obiro kawo thuolo mang'eny mondo pesa ni udug back to school. Transaction ka transaction en gima kawo siling 50. To ka parent achiel odhi school ding'wen, to kichino se lose 200 shillings. School biro bedo gi chir mar medo fees ki 200 mondo gi cost no endo gi transfer to nyithindo. Misori omedo ni bedo ni ne oko kawo pach jokanyo sekta mar somo omiyo nitiere penjo mathoth maluoro chenro ni maonge ng'ata ng'ata manyalo lero. Wach mosir kod nyawadgi mar elimu bora working group Boaz Waruku. Stakeholders mag education ng'eny, jopuonj nitie, jonyuol nitie, international partners and local partners, civil society, ji mang'eny gi duto te nitie, ketgi kanyakla gi joma timo nonro, researchers kaka wan, ung'iyo ni to ere rieko ma koro wanyalo logodo shida mantiere ni. Misori bende dokne jopuonj ewi gima iwacho ni samoro jopuonj kawo omenda mathoth mohewo mowinjore kawo kuom jonyuol. To gima timore ni jopuonj wan joma very creative. Environment ma wantiere no endo emwa create mondo provide solution mar yuante mwatimo. Koro wawuoyo gi jonyuol, to wanyiso jonyuol ni ng'eni jopuonj mokelnwa skul kaendi nyalo mana puonjo subjects 4, to watimo subjects 9. Koro miwauru jopuonj manyalo puonjo subject 5. Koro gimanyo jopuonj kwan, gimanyo jopuonj physics gi chemistry. Koro mechulo gi pesa ni. Mibiro ng'eny kabisa. Bura mar chulo fee e mbui mar e-Citizen ibiro winji tarik 17 dwe mar Ang'wen higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ogai mar jomin bura ochwalo milome ni doho mar dwaro mako apil ne kwedo ng'eto mar doho manyocho oweyo thuolo nyadendi Jackie Maribe e bura mar nek mar Monica Kimani.
Jamin wach OJ Omondi olero ni ok girwako duoko mar burano kendo gidhi pedho ng'ur e doho. Tich adek juma mokalo jayal bura Grace Nzioka nyocho golo ng'eto e wi burano kendo weyo thuolo Jackie Maribe ka Joseph Irungu to nyocho yudi gi ketho mar nek. Masani koro rito kum mare ma idhi miye tarik 8 dwe manyien. Ogai mar riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga koro dwaro ni od bura okadh ripot mopedhi e nyimgi gi komiti mane tayo twak mar kelo winjruok e kind riwruog Kenya Kwanza kaachiel kod mano mar Azimio la Umoja. Raila ma en loso Kongo Weya Mombasa dwa ni od bura opuodh kendo okadh ripodno e thuolo ma ok okadho juma achiel mondo mi giyud thuolo mar yiero jakom duol mabiro tayo chenro mag yiero e pacho ka en IEBC e higa mar 2027. Raila ne oten gi gavana ma Mombasa Muhammad Sharif Nasir mane ojiwo jodak Mombasa mondo mi ondikre kaka jokanyo mag ODM to mondo mi giikre ne yiero mabiro. Mane en gavana ma Mombasa machon Ali Hassan Joho bende ne oyuore romono okono lek mare mar bedo jatend piny Kenya pok orumo. Aliweka timu pale kiongozwa na Kalonzo Musyoka. Wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13 hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafunguliwa leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hiyo ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi ili Chebukati alale kabisa. Hiyo ripoti nasema mpaka tukubaliane, mimi na Ruto tukubaliane nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC. Simamo wangu ni wa Azimio, kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga. Raila amenifunza mimi hata yule aliyekupinga. Tumeelewana sio? Simamo ni kujipanga. Simamo ni nini? Nani amewambia mtoto ya Mombasa hawezi kuwa rais? Iko mtu amesamana na hiyo? Iko. Ile kitu mbaya naomba tu tukae imara katika chama cha OD. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa okwedo weche moko mane osechako fuong'ore ni ochano loso riwruok mar siasa kod ogai mar duond bura ma Wiper men Kalonzo Musyoka motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. E twak mare kod Ramogi TV, Wamalwa onyiero weche makamago ka olero ni romo mar siasa ma osebedo ka otimo kanyakla kod Kalonzo en achiel kuom okenge mag Azimio mar tego duond buche duto mag manie Azimio. Wamalwa lieko ni riwruok mar Azimio dhi kelo kanyakla jodito mag siasa pacho kaendi maket gi riwruok mar NAK e higa mar 2002 mar golo piny owacho mar Kenya Kwanza e loch e yiero mabiro. The coalition is only as strong as its constituent parties. Just like they say, the chain is as strong as its weakest link. So that is why we want to strengthen our parties, and we've agreed to go out. And remember when the Right Honorable Raila Odinga came to Kitui, he was very clear that when you see Wamalwa and Kalonzo out here, it's not that we're splitting as we know. It is a strategy. Let them go out. We've seen Raila at the cost strengthening ODM and across the country. That is an agreed strategy that we have as Azimio. Ultimately, we will unveil our ticket, and I believe it will be the winning team. I have no doubt. And for those who are doubting that William Ruto can be beaten, because they are saying he's unbeatable. He was able to beat you when you had the deep state, you had the system, you had everything. So there's no way you can beat William. I have good news for you. I can tell you what happened in Liberia can happen in Kenya. George Weah, a young man like Ruto, had the opportunity to lead his country, but where nomics failed the people of Liberia. They sent him home after one term.
Rotonomics has failed Kenya. Every Kenyan is feeling the pinch today. Migao mar somo yango ni nitiere chenro mar chako ayanga mbalariany mar Kemri e pachoka mabiro geto chiwo tiegruok ne rowere e yor timo nonro e sekta mar thieth. Maende no yangi gi jatend migao mar thieth Susan Nakumincha e kinde yawo ayanga romo mar 14 mar Kemri mageto medo yawo yore mag timo nonro kod loso gik thieth e pachoka endi. Lydia Okeyo miyo ler mar wachni. Ne en nyasi mar yawo ayanga romo mar 14 mar Kemri motisi ni Kemri Annual Scientific and Health Conference machakore ayanga chieng' tich adek, nyasi manotiele gi jatend migao mar thieth Susan Nakumincha. Nakumincha oyango ni romo makamageto yudo yore mabiro konyo piny Kenya timo nonro matut ewi tuoche kod loso yedhe ma itiyo godo e thurka. As a ministry, we have put in place mechanisms. We have directed, like our institution KEMSA, we have directed to ensure that any product that is manufactured in Kenya, they source from Kenya. Whatever they will have to import is what is not available in Kenya. Oyangore ni migao mar thieth nitiere kod chenro mar chako ayanga mbalariany mar Kemri mabiro konye tiego rawere kendo keto gi ong'ala manyime e weche mag thieth. You know, Kemri has been providing courses, postgraduate courses, especially for research and scientists in those areas. And so we are working towards the university to be recognized and now go full-blown in terms of providing those postgraduate courses. Already I have written to my counterpart, CS Ezekiel Machogu, and plans are underway. Very soon, we are working very closely with Kemri itself. You shall see us now launch the Kemri University. Wan kod ikruok mondo Kemri University okaw thuolo makende mondo koro wabed gi puonj kod tiegruok kamoro achiel. Migao mar thieth oyango ni giseketo sinani mar duoko piny kwan yedhe kod gi thieth ma ikele pachoka ka igole pinje maoko. Ka bende osundo ganda jo Kenya mondo ti kod gi thieth ma ilose pachoka kaka yor jiwo sekta no. We have quite a number of local manufacturers. So what we need to do as a country is to increase the uptake of the products that are already locally manufactured. That we have products here, why should we continue to import yet they are available? Kuom ndalo adek mabiro, jotim nonro e sekta mar thieth biro yudo thuolo mar nyiso nonro magi kendo somo paro kuom jorieko mamoko kapok oket nonro go e tim. Jomoko bende de mi nafas mar loso mwawacho ni oral presentation. Mondo koro komigi kata dakika 10 ginyisowa matut gik magitimo mondo koro ji ong'i kaka nyalo riwore gi jogi. Kiyudo ng'at moro manie area mari mar nonro, idwa ni mondo imanye bang' kose loso mondo ng'i kaka unyalo tudre mondo uyaw kata mana yorno malach moloyo. Geno nitiere ni piny Kenya kokalo kuom bad migao mar Kemri biro bedo kod nyalo mar loso gi thieth e pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend okwach kich Mohamed Amin oyango ni obila omako ji 2 moko mitudo kod konyo achich Kevin Kang'ethe mayande olidho mowuok e od ang'ech e log tich mar DCI. Amin wacho ni gin kod chich ni ji moko 2 ne okonyo achich no endo Kang'ethe kwepo kama koro ogeng'ne juma mokalo. Amin osingo kawo okang' ne ng'ata mane okonyo Kevin Kang'ethe buto ne obila mowuok mochwe oringo. Kang'ethe ne odin ne kitude kod nek mar nyadendi moro e piny Amerika. It's unfortunate that after we made laborious efforts to apprehend him, that through circumstances yet to be determined, Kelvin escaped from the police custody, Muthaiga police station for that matter. But so far so good. We have progressed very well. And we have, as of today, arrested 2 people whom we suspect facilitated the disappearance of that fugitive. So, in the fullness of time and very soon, we should be able to apprehend him and also take action against all persons who aided or abetted the escape of Kevin from lawful police custody. Piny mangima kawuono dhialo Nyakalondo. Kae od fuambo marwa mar Royal Media Services jolendo mag Nyakalondo ne onyiso chiwruok mar medo puonjo kendo chiwo mor ne oganda kokalo chenro magichwalo. Duol mar jofuambo MCK bende ne okone gichiwore mar neno ni ute mag fuambo obedo kod ratiro ka gijiwo jofuambo mondo ti kod lony makare e chwalo weche ne oganda masani.
George Bati miwa ler. Amewateua mawaziri wapya 3 na mkuu mmoja wa radio. Achiel kuom yore keyo weche ma osebedo gi ming'a. E kinde ma piny mangima dhialo odiechieng' mar nyakalondo achiel e kind joma thoth mosebedo ka winjo nyakalondo, pako ber ma yor keyo wecheno osekelo ka okoni kido kod timbe oganda osebedo mongirore e kind tienge mopogore opogore ahinya to mag oganda luo kaluwore kod puonj mawuok e nyakalondo. Nitiere gi program moro miwacho ni luo kitwa gi timbewa. Mano puonj mar abila. Radio osekelo lokruok mar oganda to gi lokruok mar piny. Mokwongo awacho ni information ma radio pass for us. Bende okoni bedo gi yote chwalo ote mag gik matimore kokalo e nyakalondo ne oloko kit dak kendo tieko ote mag tielo ahinya e kinde mag masira. Chon chakane ng'ato tho to nioro ng'ato gi telegram. I know by that time ne pok onyuoli. But history mar telegram ne iwinje donge. Kodi ng'ene chon ne kelo tich matek. Ni nyaka igol ng'ato gi telegram kuka dhi chiwo information somewhere. Iwinjo. To sani yot. Yuko kaka tichiko Ramogi. To kisigine ni to mara moja osekere yamo. E log tich marwa mar Royal Media Services jofwambo mag nyakalondo ni kod mor ka gidhialo tung' ma gisebedo ka gitiyogo de chopo ne jopiny ka kek bende ne ong'adi. Jachung weche Lincoln Jogu okoni kaluwore kod kwan mathoth mag oganda ma winjo nyakalondo piny mangima noyudo resruok e kinde mag midhusi mar corona kaluwore kod puonj mane wuok e nyakalondo. Radio tumetumia kuweza kuwafikia Wakenya kwa habari muhimu sana. Mfano mwafaka ukiwa wakati majuzi tulikuwa na janga la corona kwa mfano. Tuliweza kuwafikia Wakenya na habari muhimu kuhusiana na ugonjwa wenyewe, ulikuwa ni ugonjwa geni, ule na mambo mapya, na Wakenya walipata kujihadhari na kuendesha shughuli zao kwa njia salama kutokana na kazi ambayo tulifanya. Kiwango cha kutambuliwa na hata na serikali. E kineno duol mar jofwambo MCK kadhialo nyakalondo jiwo ute mag fwambo ahinya to mag nyakalondo mondo tima kare kod lony e wi jiwo nyalo mar nyakalondo chopo ne oganda mathoth kendo chwalo weche manyalo kelo lokruok gi dongruok gachiel mar oganda. The realities of radio for information and entertainment has not gone down. So as we sit here to celebrate, we reflect about how the airwaves have been opened, how now we have more access to information, and how we have more and more universities offering training. Ka piny mangima dhialo higni 100 mar tich maler mar nyakalondo, jokanyo koting'o tend pinje owinjo keto kenge kokalo e chike motegno marito ratiro mag jofwambo mondo piny obed mongirore. George Bati, Ramogi TV. Iyo moro machuok kodogot podwan weche manyien mobro kelo iri ka bang'e bobro go mbaka gi High Excellency Gladys Wanga men governor ma Homa Bay wach mar romo mar joket mwandu matimore Homa Bay gi gere gi dongere en Homa Bay Investment Forum. Obro penje ne weche malia kore wach Investment Forum no to ni gi ji dhi timo nang'o, mama mboga idhi kony nang'o, to joboda boda idhi kony nang'o, to pesa di manyaki bedgo 2-3-6 ne kaka inyalo yudo wakane no kuseoro otiu ka endie. Felix Nyakwaro Nume wachon Ramogi ler maratari nyatike dala musina jo nyatike ero kamana ahinya. Alon Trevor habari maedi habari ler kendo ber mokalo mar Ramogi TV ler anenu maler musina mana Abraham Ogwedhi wuod Kisui Mbeta ero kamana ahinya. Kai wacho ni my name is Regan Otieno. Ramogi TV anenu maler ka endi andala mar Sori Karungu. Hayo maber ne mama na Beatrice Achieng Wasonga ko ka endala mar Sori ero kamana ahinya. Ramogi TV ma endi jayalo Asam ko uko wacho ni ng'wono mar Nyasaye obed kodi kanyo. Min oda Bella Owili Japicha Okindo Martha Malele Martha Masondo James mar Pipeline ero wacho ni tich kendo obed maber chendo mosu maber ero kamana ahinya. Okay, Ramogi TV ma endi Otieno Jakogelo wacho ni neno news maler ero kamana ahinya Otieno. Fredo uko jakanya doto wacho ni neno Ramogi TV maler kenda kwa yayo maber ne nyathi nyaminwa kaka Eunice Ooko mar Magare Secondary School gi owadgi ma Evansel Ligo Ojuok gi mwalimu Achola Orata wan kodi kendo wakete mana Ramogi TV kamana inya jaduong' Fredo huko. Trevor ma upcoming MCA Masigomre Ward mong'ere kaka Kamlesh mara Sango. Ramogi TV winjore maber kabisa mosne osiepena kaka mheshimiwa Andrew Mwende, Emmanuel Jagam, mama wa nyar gi Neda Odongo Jauluma kachiel gi Pastor Steven Ndege to mak mana ni Kalonzo o Remus ero kamana inya ne duma na kete Ramogi TV ka wadhi yo machuok kodogot podano gi manyien mabro kelo iri kaka kidhi mabor ahinya.
Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its second anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. En gima longa Karamo. Onge gimora morama an kaya dwa winjo. An naseng'isi maber. An ok adwa wach mwatieko oko mar doho. Jotugo abich oyudo mich mar siling 100,000 moro ka moro e tugo mar Shabiki Super Jackpot. Maendi bang' yudo duoko mar hie mar tuke 12 e kind tuke 15 mane giketo e listi margi mar goyo punda. Ginyiso mor margi kendo jiwo jo Kenya mamoko mondo omed tugono mar Shabiki Super Jackpot. Kwanza niliona message nikasema hii ni ya wakora ama nikaambia wife hebu kuja tuangalie hii kitu. Akaniambia ni kama labda ni ukweli. Akaniambia kama uliparticipate inaweza kuwa ni ukweli. Nikasema waje tungoje hii simu. Sasa simu ndio ikakuja. Kaambiwa sasa umeshinda. Wale wote tunakaaga na wao hapo. Niliwaambia nimeomoka na ndo. Wakaniambia ni urongo, nikoni nikawaambia sawa. Nikienda huko mtaniona kwa TV ndio mjue ni ukweli. Sasa imekuwa tu juzi ya Ramisi. Nikasema hii Shabiki acha nicharibuko tena. Nikaweka tu out of bet. Nikaweka tu bet moja tu peke yake. Sijaweka kwa mbili. Ndio nimepigiwa simu nimewe. Na nikasema leo nimeweka moja na nimewenda sije niliweka mingi sijawini. Team Kenya matugo tuke mag okapu kidieny mar yawuoyi Morans timo rako e alap Manyayo National Stadium motelo ne tuke mag FIBA Africom mabiro bagi e piny ma Tunisia. Kano wuoyo gi jofwambo, kocha maduong' Cliff Owuor olero ni jotugo osebedo ka timo rako makare ka jotugo achiel kende matugo e pinje ma oko emoseriwore gi jotugo ma pacho kaendi. Tukego itimore kind tarik 23 gi tarik 25 dweni. Morans biro rakore gi jobag tukego Tunisia, Angola kachiel gi tim mar Guinea bende. The mood is good. We are training hard. We are trying to push through because we know we have a hard pool. We play Tunisia the first game, so we're trying to build something for Tunisia, and I think the boys are ready. And they're doing all they can do. They're training hard. We train morning and evening. So hopefully we get it together. And by the time the tournament starts, we're going to be ready. So far, our preparations have been going so well. The players are responding well. The only issue we still have is the internationals. We only have Desmond who has arrived so far. But we're expecting to link up with the 3 of our internationals back in Tunisia.
Bas wadhi yue moro machuok duogo to High Excellency Gladys Wanga Governor ma Homa Bay osedonjo iwa ka wadhi go mbaka e romo mar joket mwandu kata Homa Bay Investment Forum. En ang'o matimore Homa Bay ang'o miyo jokanyo nego winji to joma boda mama mboga bro timo nang'o gimbo rwak gi pesa di midwaro mago mbaka temo bro goyo gi High Excellency Gladys Wanga mosechopo ka endi Governor ma Homa Bay mane kidienyo mar ariyo e chenro mar duol kik idhi mabor ahinya mbaka no biro mana dabang daka matin to duogo. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Obiro, Oyoro, Omuomo, Obiro, Iteko Maduong, Omuomo, Iteko Maduong, Sibwa. Mondo giyud wer mar yawneo kaka sikiza to mari ni *811*343#. Ng'e malong'o ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oi! Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyako Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Nikora mogiro kama na nyako mkete chenro moro mar duol osedonje kidieny mar ariyo gavana ni kodwa ka excellency Gladys Wanga ma gavana ma Homa Bay kama na nyako miwa sechegi. Erokamano Trevor kuom bedo kodwa. Erokamano. Gima wan gi gavana kaka wuono en nitiere gima matimore Homa Bay tarik 27 nyaka tarik 29. Homa Bay International Investment Conference. Kata romo mar joket mwandu Homa Bay. Kamano. Ma en ang'o sie wachaka ne kanyo mokwongo. Koro Homa Bay International Investment Conference en romo mar joket mwandu mana kaka wacheno. Homa Bay temo ni mondo wayud joma nyalo keto mwandu gi ei Homa Bay. Nikech ang'o? Kijende waonge tije. Pesa wadwaro ni mondo obedie ofuku mar jopur, jolupo gi jonam. To nyalo mana bet kantie value addition. Kantie kaka inyalo med bero mwandu ma wagole puothewa. Mae nyalo mana biro kwa yudo joket mwandu manyalo keto gik manyalo bero mwandu. Nikech sirikal ber. To sirikal ok nyal timo gik ma private sector bere. Kaka, value addition, processing, gik makamago. To gi kato tende migero ma jowuoth nyalo biro mondo ninde. Mago sirikal ok nyal timo. Koro nyaka bed joket mwandu manyalo biro mondo tim gigi. Ei Homa Bay. Mae momiyo wakao thuolo ni mar ndalo 3. Kochakore tarik 27 nyaka tarik 29 dwe mar 2 ni. Mondo mi watang' ne pinje te. Tiluonge ni international nikech jokan mwandu gi okoa e Kenya ka kende, gia nyaka oko bende. To bende ok gi nyaka gibed mana ni gia oko kende. Wadwaro ni bende jothurwa ema wachakgo. Nyaka chak gi jo Homa Bay. Jo Kindu Bay odhi okan mwandu Kindu Bay. Jo Ugis odhi okan mwandu Ugis. Ok ni wawuok wakano mwandu Nairobi ka, Ruiru, Roysambu, Kure, to thurwa to kwatere mwandu gi. Koro wachako gi jo dala mondo chak kano mwandu. Perception moro ni investor en ng'at moro, en mzungu moro kata moti, jarachar moro kata moti kata odiero. No. Jakan mwandu en investor kata jakan mwandu nyalo bedo in midhi gero pong kata marego mchele dalau, in jakan mwandu. Kiloso giri moro marego njugu, in jakan mwandu. Koro okwadwa ni wanene mane yo maduong' ahinya. To tekni sami irego giri no indiko ji 2-3 in jakan mwandu. Sami ya hotel kaka jowa mang'eny ya hotende, in jakan mwandu. Koro mae en thuolo ma wangiso go jowa ni magi e kuonde minyalo kane mwandu. To mae watimo detailed analysis mag opportunities duto majinigo mag kano mwandu Homa Bay. Be kuma dwa bire ni gina thuolo mage manitiere nikech joket mwandu ka ng'ato winjo ni dwaro gama keto mwandu to gimobro kuongo penji ni abia ket kanye. Ang'o matimore? Usetimo nonro ila mane muyudo ni kuonde mage mantiere thuolo ma ng'ato nyalo kete mwandu ma embo yoae kwacho ni mato timore maber. Kamano watimo analysis mar yore mopogore opogore ma ji nyalo kane mwandu. Kaito wa prioritize. Mokwongo Homa Bay en wan jopur thothne. Wan jopur. Wan jopith. Wan jolupo. Mano Homa Bay. Kaito wan gi mwandu ma piny okelonwa ma ji nyalo biro time limbe. Koro wan gi tracks kae 4 madongo. Mokwongo wadwaro jo manyalo kano mwandu e yor mar pamba. Wadwa ni waduok jo purwa e puro pamba mathoth. Sani amor nikech jo Homa Bay jopur 37,000 mondikore kanyo tindiko jopur 37,000 to gindiko eka 43,000 midwa ni mondo kete pamba. Koro wadwaro ni koket pamba gi, ng'ama nyalo ng'iewo pamba, ng'ama nyalo timo ginning mar pamba. Nikech ok wadwar ni pamba waikawo Homa Bay titero kuonde mamoko kaka sani pamba dhi Salawa, Baringo. Koro wadwaro ni mondo jakan mwandu oket ginnery Homa Bay. Mondo ginnery otim tije kanyo, kaito jomoko loso animal feed to jomoko loso gik makamago. Koro first value chain en pamba. Second value chain en edible oils. Edible oils kamoting'o sunflower, kamoting'o njugu, kamoting'o soya, kamoting'o palm oil. Mago wadwa ni mondo wadilgo. Mar adek en rech. Pith mar rech, lupo mar rech, processing mar rech. Nikech rech sani golo
fishery processing kuonde maboyo, moko dhi nyaka Thika. Koro ing'eni jalupo ja en okawo rech negi bei mayot. Japidh rech kata kipidho inyalo kaw gi bei mayot nikech nyalo kethore. Koro wadwaro joma kano mwandu e yo mar fish processing, fish farming, joma kano mwandu e yo mar ice cooling plants around there. Machielo en weche mag rabuon, sweet potatoes. Nikech wan gi rabuon ma mit malich ma kata Queen of England ne chamo rabuon ma waka bondo ka skul. Kaito wan gi mananas. Mananas molare kineno kaka lich kaka mit. Wadwaro jakan mwandu manyalo process pineapples. Koro kaito wan gi line mar tourism kata limbe, bero limbe. Nikech Homa Bay nigi nam maduong' mogik, nam mar Victoria ni. Atamalo 80 mare ni Homa Bay. Man Kenya. Atamalo 80 ni Homa Bay. Wan gi chula mang'eny ma ji nyalo dhi neno. Wan gi joma nyalo timo wuodhe mag pi, neno cruise ship miwacho. Ok gin gik malich, gin gima ka ng'ato kata meli to ji donja ji dhano donja nikech Homa Bay be chiegni gi Masai Mara. Kiwuok Kabunde, kidhi Masai Mara, Mara Serena Lodge, en seche 2 e ndara. Tiende ni ochiegni makata joma nodhi neno le Masai Mara bira to donjo kata meli to wuotho go modhi kata nyaka Mwanza, odhi Kisumo, modhi nyaka Mwanza nyaka kuonde mamoko. Wan gi Ruma National Park, wan gi hot springs Mabalaka, wan gi Simbi Nyaima, wan gi cultural sites makalo kuonde Nyamgondo Wuodo Mbari, wan ema jokondo wa miel mogik piomo nyaka kaka dhi Amerika mondo odhi omiel. Koro wan gi sources of ecotourism gi cultural tourism. Kaito sani benye wabedo gi gazetment mar special economic zone. Special economic zone en kama ji nyalo kane mwandu gi to tax igoloni. Marom nade? Kikano mwandu kacha to kigolo gik moko oko to koro ionge gi import duty, ionge gi VAT, ionge gi any taxation michuli kanyo kata county ok charge. Ikena kanyo moloyo to ka en mwandu migolo oko mar for export kaka koro yudo fish processor ma process rech to dwa dero oko. En koro machines mage kokelo, there is no tax. Onge tax on any of those machines. Tiende ni bei dok ne chien gi nearly 30%. Kaito corporate tax be okochak chulo nyaka pesa ne te manyocho tiyogo kanyo oduoki. Mani ilongo ni investment deduction allowance ma obedogo kanyo. Koro mano be riwa kanyo en special economic zone ma be wamor ni mano be ntie kanyo ma ji nyalo kane mwandu gi. Koro kano mwandu ni odhi e sub counties wate. Wadwa ni wamany joma nyalo kano mwandu in the various sub counties mondo jopur wate oyud ber, jopith be oyud ber. Wang'iyo be jokan mwandu e yore kata mag osiptende, wang'iyo Mother and Child Hospital, wang'iyo Cancer Center, e weche mag solar, e weche mag yudo carbon credits gi. Koro gin weche gi te to waseketo gi e book, ma investment booklet. Maka jokan mwandu obiro to koro watang'one gini magi e kuonde mantie. To kama gin e investment booklet ni, osetim analysis te mong'isi ni kikano mwandu ni ka, pesa ma kama ema dhi dwarore, to idhi duoko pesa nigi e higni marom kama at the rate of return ma this amount per year. Koro man analysis ma kwariwore gi Joken Invest, Council of Governors, kwariwore gi migepe te, Ministry of Trade, kwariwore gi migepe te matimo weche gi to gi consulting firm miluongo ni Anderson ma bende o volunteer ni konyowa pro bono. To gin international consulting firm. Omiyo wathuolo mar mondo wabed gi analysis matut mar gik ma watimogi. Gima ng'eny jok ong'eyo ni in jalony e weche mag kwano. Ka koro pesa biro, ukoro ni pesa di monego bed ni donjo. Sani koro wadaketo joket mwandu gi pesa di ugeto yudo ka. Sani kwang'iyo, nwang'iyo ni kata kwa yudo deals 5. Ma each of them kata en billion 2-3 billion 2-3. Koro kata kwa yudo billion 10 in investment bro bedo maber kuom chako. Gima tek en chako, yudo joma chako. Nikech investor achiel kobiro to jomoko pimo ni odhi maber to medore. Kaka sani wan gi investor machalo Victory Farms ma pidho rech. Koro yudo ka jomoko biro to ging'iyo ni Victory odhi maber, wanyalo timore nade, wanyalo medo joma moko. Koro mano bentie. Jomoko penjore ni to investment conference ni ere gima okonyowa, ere gima odhi konyowa go.
wan kaka joma uso e chiro, jo bodaboda, joma mamboga, mano be kuma dhi wan kaka joma moko kaweyo the conference itself e kinde ma conference dhi bedo, mano is a separate discussion, mano short term. Mano tiende ni mana thuolo matin mandala adek, yud wendo moro itir kaka ja bodaboda obi onyiewo alot moro, jotelo bed gi jouso usi, mano opogore. To king'iyo kuom kinde malach mabiro mbele, kwaketo Homa Bay map mwayudo jokan mwandu mabiro, mokwongo tije madhi biro, jakan mwandu kata kobiro kata kondiko mana ji 100, mago ji 100 ma families 100 ma kata ka family oting'o ji 5, mago families moting'o ji 500 moyudo gimoro dwe ka dwe ma ginyalo keto. Kaito jopurwagi ji nowe puro gik mang'eny nikech kama gitere gigo onge. Koro kiyudo jajinari mar pamba iboyudo ka ji mang'eny dok e pur pamba. Pur pamba ber nikech sani pamba nyocha kilo achiel siling 52, sani ochor pamba kilo achiel siling 72. Koro siling 72 to kitimo ne jining kanyo, kodhi bi inyalo kata kawo michak iusi yore. Matiende ni nitie joma kawo pamba, nitie joma kawo kodhi. Koro pesa dhi donjo e ofuk jo. Gima duong' mogik ma an go e paro, ere kaka nyalo keto pesa e ofuk ng'ato ka ng'ato. Pesa biro, pesa onge jasiasa manyalo pidho ji te. Pare Trevor. It's not possible. Ni neno ni family dhi chiemo nade, family dhi chiemo nade, ok inyal. Jowa ber gini gin jotich matek. Kisemiyogi amiya support, midhiro gi matin, gidhi tiyo gini, michaki hakikisha negi ni wan kaka sirikal mane tijwa, ni nitie ng'ama nyalo ng'iewo mwandu gi, kose purgi, ma japur bed gi pesa e fuku, jowa ong'e pur, jowa nigi lo. To ben tiere kamukete ni pesa matin mogik ma ng'ato nyalo donjogo to gi mang'eny mogik. Ng'ata mobiro to odonja e chenro no. Uluongo ji te. Teka ni idwa keto mwandu ni, kata idwa gero Airbnb ni moro e kona kamoro ma ji nyalo ninde. Nikech Homa Bay waonge go hotels moro. Wadwaro joma nyalo gero hotels for example. Koro kinyalo gero kata hotendi moro manigi 20 beds, warwaki. Ka be in gi nafas mar gero hotel manigi 100-200 beds, mano be warwako kabisa. So warwako thuolo gi duto te. To rem sani kineno te nang'o malich ahinya mineno ka nitiere rem kanyo. Iwacho wach mar udi ma ji dhi ninde, nikech jomoko wacho ni kata ka uluongo joket mwandu ma aloka, gidhi nindo kanyo. Rem mar udi nitie. Koro watudore gi jirendewa be. Koro watudore gi jirendewa man Kisii, man Migori, jomoko nyalo nindo Kisumu, kata Siaya jomoko nyalo nindo to ng'ado gi nam kabiro. So rem mar udi ni en gima duong' kabisa madwa kwayo moloto jothurwa manigi nyalo mar gero udi ma ji nyalo ninde. Sani kanye wakwano udi te ma ji nyalo ninde rooms, wayudo ka wan gi rooms 1,000 100. Joma waluongo e conference kende, mano Homa Bay mwasedhi Mbita, mwadhi Takawiri, mwadhi kamoro amora, Moyugis, onge kamwaweyo. Wakwano kitendni te, gin kitendni 1,080. Koro 1,000 ni, to joma waluongo kende conference mabiro officially, gin 2,000. Joma kendo sipongo kanyo ma jompogni. Mosekalo. Joma gibiro go, nikech ng'ati nyalo luongo samoro ka en VIP oting'o ji 3, ji 2, ji 3, ji 4. Yudo ka mano be onge kama jogo ninde. Koro wan gi shortage maduong' mar udi. Kendo adwa nakwa jowa ni investment area mar otende ni is a big investment area. Nikech kwa yao Homa Bay for tourism, wadwaro hotels, wadwaro conferencing facilities, kama ji nyalo bete to time conference matieki. Jomose kano mwandu gi, wagone giero kamano, kendo tende go konyowa kabisa. Lakini we need more. We need more makata mana industrial park kucho, wadwaro joma nyalo kete hotels. Wabro tiyo kodgi machiegni kabisa, mondo waneni ginyalo yudo kaka giketo hotels. Isewacho ni uluongo ji mokalo 2,000, to gin ji aila mage? Gin joma aloka, gin ji mana ma gweng'wa ka, koso gin ji aila mage moseng'isi ni gito gibiro tarik 27 nyaka tarik 29 gin Homa Bay? Koro gin categories mopogore opogore. Nitie jokan mwandu moseneno ni conference tie gi ai pinje mopogore opogore. Moko Amerika, moko Europe,
moko wa Turkey, moko wa kure, gi moko wa Africa ka, gia kupinje mopogore opogore. Ntie local investors. Jowa ma be are local investors. Ging'e Homa Bay, kendo gin gi gombo mar kano mwandu Homa Bay. Gimbe gibiro. Ntie joma subject matter experts. For example, kwa lose wach mar blue economy. Gin joma mane gima gilonye, jolony. Gimbende gibiro. Ntie joma nie migepe mopogore opogore mag sirikal. Ministries mopogore opogore. Whether it's tourism, kata en blue economy and mining, kata en trade, kata en kure, ginbe gibiro. Ntie counties mamoko. Counties mag LREB, Lake Region Economic Block, to gi counties mamoko be. Gin bende gidwa ni gibi mondo gi exhibit. Koro mage range mar joma waluongo. Ntie jowa ma our local traders and so on. Gimbe gidwa ni gibi mondo gi showcase gik ma gitimo mondo pinje bone. Ang'o miyo mae gimimiyo mahino sani seche ma ji yuago bech ngima, ji yuak ni piny tek, to ma be mae gimuda miyo mahino seche gi. Ang'o miyo ene mung'imiyo ng'ala mambele? Koro investment promotion en a key pillar marwa kochopo korka golo dhier. Ngima tek, to Trevor inyalo ng'e ni ka in gi pesa mfuku ni kanyo, to samoro kiwinj kaka ngima tek, machalo kaka ng'ama onge pesa, winje. Koro the whole thing ma watimo mar investment ni en mar keto pesa, manyo kaka wanyalo keto pesa e ofuk jowa. Wadhi time nang'o? Awuoyo kuom pur mag gik mopogore opogore ma jowa puro. To jowa kata ka puro gigi, ka onge ng'ama timnegi, ka onge industry, gimoro achiel ma jowa nokwaya. Ang'o momiyo rabuonwa mine ochungo go gunde e dho ndara karito bas madhi Nairobi? Ang'o momiyo rech ji ochungo gi ginene e dho ndara? Ma ka romo odhiambo to rech koro bei ya jioni dhigo. Ang'o momiyo pananas mine ochwo kete ochungo e dho ndara olari? Ka dhi tich an awuon, mago nyiekena, aneno gi kakalo kanyo pile pile. Ji penja, ang'o momiyo njugu waketo ma njugu koro ji oting'a ting'a njugu, koro ka ji dhi limo kata Trevor gitero ne njugu nikech onge kama njugu ni timre nade dhiye. Mae en gima chando chuny jowa kabisa, nikech ka gigi de walosi ni nitie kama inyalo usgie, Trevor pesa dhi donjo fuk jowa. Wach mar fees otiekore. Wach mar osiptal ma chando ji nyalo chulo NHIF. To ken gima bor. Achiwo ni example machalo pamba, for example. Ok en gima bor, kata sunflower. Ji puro gigi. En mana ni ka wadonje gima ino wate, to wayudo jokan mwandu. To koro wayudo kama gigi use, to pesa donjo fuk jowa. Immediately, ma gima we can turn around within a year. Iyudo ka en gima olokore, ma kata pamba cha, en gima oduogo, sunflower gin gik moduogo, kendo gin gik miuso. To ok ditim ma, nikech counties 47 PM. Ng'ato ka ng'ato dwani mondo gigi odhi thurgi. Koro wariwore ni ere kaka counties wagi mekwa manie dho nam gi kata mekwa mag Lake Region gi wanyalo riwore ma ka ng'ato nigi teko ema to ng'ama chielo nigi teko macha, to waloso kaka wane block maber. Koro wa compete gi regions mamoko, nikech regions kiyud ka ng'ato dwaro ni odhi e special economic zone, ng'ato nyalo paro ni kosa dhi Naivasha, kosa dhi kure. To ng'eni samo dhi Naivasha, jo Naivasha ma yudo tich, ok jo Homa Bay. Koro at the end of the day, idwaro ni mondo mwandu okan, jo oyud tije, pesa donje mfuku. Mane momiyo waketo maino wate e wachni. Nikech en gima dhi kelo lokruok ma fundamental. Yeah. Kendo mapiyo. Yeah. Nitie joma kwedi mawacho ni ma itiyo gi pesa monego bed ni itiyogo e dongruok mar jo Homa Bay. Emidhi kaw ikete Homa Bay International Investment Conference. Nitiere adieri e wachni? Okamano, Trevor, one very, very focused. An kaka jo Homa Bay no yiera. An gi laser focus. Kumane jo Homa Bay, singo mana timo gi jo Homa Bay. Ni e pacha kabisa. Ang'e gik mana singo negi, koluwore gi pi, koluwore gi ndara, koluwore gi agriculture, koluwore nitie kaka na singo gote. Tadhiro gi te. Kaito jo Homa Bay no yiero be ng'ama nigi networks. Kendo networks kagi atiyogo kabisa in terms of kaka dwa konyo jo Homa Bay. Koro, kochopo korka conference, wan gi budget mar investment promotion kaka county government.
Mamagi mane nie budget. En e budget. Kendo dwa beta mwarito ni budget ni emuti. To kwarito. Wawuok oko mwadhi wamanyo osiepewa. Miyudo ni sani percentage maduong' mar budget mar conference en gimitimo gi osiepewa. Kendo wabochiwo report maler kaka osiepewa okonyowa mondo watim the conference. Whether it's kata in private sector, banks mwatiyogo, gibed partners kaka USAID, kaka gin jomage. King'iyo kata lendo wa mar gini, iyudo ka partners ng'eny kabisa. Samoro jomoko neno kata kwalando Citizen TV, walando conference. Giwacho nang'o momiyo pesa odhi lendo. Iyudo ka onge sling kata achiel mar county government motiyo kata lendo bilago. Nikech iyudo ka partner moro chip in, jo Royal Media be o chip in, giwacho ni umbe uno osiepewa. Koro ji chip in to ji riwore to gidhi adhiya mbele. Osiepe maduong' gi kaka watiyogo osiepgi mondo mi conference otimre maber. Koro oken kantie pesa county matiyo to very little, nothing much. To be within the budget. Akwede no inene in weche mag siasa kose nena propaganda ma umbe. Hapa ni maybe ng'ato dwa mana timo propaganda nikech okane kuma wach makamano nyalo aye. Nikech wana very responsible government kendo wang'e obligations wa kabisa. Kendo watimo obligations go mok wanindi. Koro hapa ni mano maybe mana cheap politics. Ng'eni gimoro kadwa timore maber ok inyal koso ji achiel ariyo mapingo. Lakini kaloso gi jo Homa Bay nikech an kod gi pile e town kanyo, an kod gi towns wa mopogore opogore. Giwachona ni nyawang'aya in a right track, dhi mbele wan kodi. To ma bingi ni nyalo wuok nikech janon buge mar piny owacho. Jo wacho ni governors ok ti gi pes dongruok. Ok utim dongruok e kuonde wege counties magu. Pesa te utiyogo bana we chulo gima giluongo ni recurrent expenditure. Mago gowi mapile ka pile. Be nitiere adieri e wach ni new governors ok tim dongruok. Aparo ni king'iyo report kaka mar control of budget ma year 2022-2023, Homa Bay ne wan gi development expenditure mar 31%. Idwaro ni mondo development expenditure obed 30%. Koro yudo kamano ne wa exceed. Actually no ken 31 and 35. Ne wa exceed requirement mar dongruok. To be kipenjo jo Homa Bay gibong'isi ni dongruok gintie yor pige, gintie yor osiptende, gintie yor barabara, ging'eni nwamiyo gi basari, ging'eni nwamiyo gi kodhi, ging'eni gigite ging'eyo ni wasetimo e ground, ok gin gik miwacha wacha. Koro biro higani kochako first quarter Trevor en July, August, September. Koro July, August, September mane maka higa financial year chakore. Pesa mokwongo odonjo July to if miss, iwinjo gimoro iwinjo luongo ka ni if miss. Oyawe end of August, 29th. Koro 29th of August ni, ma ing'eni pod in gi msara. Mopok ni chulo, mseche. Midwa kata ni chul msara ma July, ichaki chul gi ma August ni. Kaito pesa ma August obiro around 28th of September, matiende ni nyalo mana tiyo kode October. By the time mochopo October, mano quarter machielo Trevor. Koro iwacho ni pok i spend, to kaito pesa ma August, to koro biro mana chop ka November ema dhi romo. Nikech pesa deko koa e national government, sani nitie joma pok oyudo pesa ma November. Last year. Sani en February. Nitie pesa ma pok obiro koa e national government ka ma month of November. Koro ing'eni ng'ani kipro wachne ni ok otiyo gi pesa, otiyo gi pesa karang'o ka pesa ma November biro February. Tidhi kwane ni none giti kode November, October, November, December. To ionge kode. Koro ing'eni wasewuoyo gi control of budget mondo wang'eni reporting onego tim e wi pesa mosebiro koso timatima ka period orumo. Nikech sama nindiko katiba, kati ndiko Public Finance Management Act, nindiko kong'eni pesa biro bire wang' sa. Nikech chik dwaro ni kochopo tarik 15 mar Februari, onego beni pesa ma Februari asetimoro nade? Aseyudo. To sani yudo ka November pok iyudo, to Februari osechopo. Lakini controller en odwa no report kaka chik notimore nade? Nondiko. Koro mane makelo confusion. Koro confusion no wase discuss gi controller of budget. Mondo wang'eni onego wa report mana kuom pesa mosebiro. Koro rit ka pesa ma July osebiro, ma August osebiro, ma September osebiro. Kaito team overall report ni mae kaka expenditure osetimore nade?
osebet. Kaito reach at the end of the financial year. Nikech procurement be nyakitim. Kao muda marom nade. Mondi team procurement, mi spend on development. Koro nego reach ka igo room, adwa na kwa joa. Ka financial year room. Makori timo end of year report. Kaka koro wade igama 2023-2024. Kaito gingini, ere kaka counties or spend on development. Mano a true picture. Mani e kore kagi, to jipod ni a process. Ya jipod procure, jipod timango kasani, wadwa lando, kinywa pani kinjato rucha Juma ilando nderni Homa Bay, for example. Magi kori bo land gi kokitimo gi koro end of the year. Koro jiongeni be pesa ose tiyo a development or not. But last year not you get 35%, which is remarkable on development. So this year we are aiming to exceed the 30% limit. Mashida kae ni control of budget go kwano ka pesa poko biro. Kamano. Ma pesa no poko yudo maonge dongruok munyalo timo nikech pesa no maonge. Kamano. Okay. Ramogi TV mosna Governor Gladys pache ler kabisa. Kwayo na en ni governors ma Kaluo bendo som pache no. Mondo an kaka jajua kali anyalo dok tiyo dala ma Fred Osuru ka Dandora phase 2. Ma ben achiel kuom gimudwaro ni mondo joma ni oko oduogo ti dala. Nikech ma penjo moro ma nyalo bedo gi paro mopogore. Onge makosa. Ingeni ya kuom higni mang'eny Trevor, kan watieko school ni rito mana bus ma teri Nairobi. Mane gima ni rito ma kapok kitieka form itieko ni idwa ni dhi Nairobi kata kidwa dhi e college idwa ni dhi Nairobi. But sani wa encourage jowani waduoguru dala, wageruru dala mondo dalo bed motegno. Kata ka jomoko dong' oko to kik bed ni kata ka in Nairobi kama kata gimitimo onge malong'o tibeta ka ichulo rent timango inyalo duogo miged dala mipur. Kendi ngeni sami puro ni kata koro ni pambo yudo breakthrough. Ngeni ji mang'eny biro duogo ka in gi puothi moro ipuro tiuso tibiro yudo kiyudo pesa mang'eny moingo ng'ama nika. Osuru be ok bimaki. Osuru mineno nego jini ok bimaki nikech kiting'o bando idhi gole puodho idhi use ng'ama oneni ka ne use madhi goe chwadi osuru no be onge. Okay. Ramogi Trevor uriyo nade ma Basil mara Sumbi. Penjna main county ni kaka wan jotich mandhiwa Sukari Industries okonyo wanang'o. Penjo mar Sukari Industries nitiere kendo nitiere ng'at machielo mabiluongo ni Otieno. Wacho ni penjna governor ni ywaruok e kind jotich jopur gi Sukari Industries ndhiwa kuom juma achiel osekawe okang' mane. Yeah, adwa wacho ni nyocha yudo report mar gima timore Sukari Industries. Adwa wacho ni Sukari Industries ka wang'iyo kopogore gi Victory Farms mapidho rech, sukari no is an industry kende ma wan go e Homa Bay. Omiyo wang'iye gi wenge wariyo. Nyocha oro County Secretary mara Professor Bernard Mo mondo owuo kind jotich gi jokambi gi jopur mondo wayud suluhisho. Nikech loro kambi kata ni kambi koro kreg skari to niang' to e puothe onge solution kanyo. Koro nawacho ni ng'iyane ni ere gima jotich ywago. To ere gima ka gidhi gi jo labor be ere gima jotich ywago, ere gima skambi wacho, to ere gima jopur wacho. Koro ka giseyudo solution magi wacho ni mae kaka gini bro bedo implemented, tiyudo ka siasa panodonje. Entie siasa modonje kabisa ma ok wadwar ni mondo siasa obede weche mag kambi. Koro adwa ni mondo ashwagi ni ndalo ok biru mariyo kapok wayudo solution ma jopur ko hinyore, jotich ko hinyore, kambi be odhi mbele. Okay. Mondo mi wayud solution on that matter. Adwa kwa jowani kantie wach bobedru piny walo suru. Kata kantie wach matek ndikuru ne an okumba mar jopiny nikech giyiera kamano. Anyalo loso onge gima anyalo tama loso e kin kambi gi jopiny gi jomamoko. To ka winjo mana ni koko osewuok ma koko osemuoch ma en koko makoro dhi mbele, wasedonje but wagoluru siasa e wach mar kambi. Waweuru kambi oti kaka kambi maka weche ntie tiwacho ni jotich nigi weche 1 2 3 4 kambi wacho ni ABC to response to each and every issue. Nikech labor disputes timore kamoro amora lakini gibedo resolved amicably kaito jopuro kinyre ni niang' tuo e puothe. Nitiere kama penjo ni penj nae jatelo ni ng'ama paro gedo usuru ochulo nade to ng'ama kano mwandu ong'ado usuru marom nade. Nikech ng'at mapuro usuru mare ok dibed marom kod ng'at manigi ode.
Mtire paro moro mise wacho mar special economic zones. Yeah. To ng'eny ji wacho ni kako chane joket mwandu ema yudo konyruok. To ng'ama tiyo iye kanyo en to osuru ne pod chalre achala. Mano be nitiere adieri e wach ni koso en gima onego losi. Ng'ama tiyo to osuru ne nyaka chulo osuru. En ochulo mana kaka piny. En ochulo osuru. Lakini ng'ama keto mwandu en to en gi rebate on osuru. Gima duong' en niya, en ni ineno osuru ma koro lale wach mar ng'ama okano mwandu ni. En koro bedo recovered nikech tije mang'eny obedo created. For example, kiketo mwandu ni Trevor, especially economic zone, tidiko ji 300. Osuru mano ng'adni cha, ineno ka ji 300 manyien, be koro nigi economic power. Ma ginyalo chulo pay as you earn, to ginyalo chulo ginene bende. VAT, ka purchasing power gi ni malo. Koro, nikech ne an jakom mar pesa e od bura, e tam mokalo, ang'eyo ni nokwaketo konyruok mora mora kata gonyruok mora mora ne jatich matiyo e special economic zone. Thothne noketi ne jakan mwandu mondo attract jokan mwandu mondo bi. Nikech parane ni ng'ama tiyo ni no onge tich. Koro yudo tich. Koro kongo kwan tich moyudo cha, koro kochako ng'i weche mag osuru. Nitiere ng'ama be chak penjo ka ni luoro nitiere e Nyanza kaluwore gi tulo ma jabet ndalo mar siasa. Ibiro convince jogo nang'o ma Tom Owino wacho ni owinjowa maler ka e Nairobi. Ibiro convince jogo nang'o ging'e ni tulo jawuoga seche mag siasa. Penjo no gi jokan mwandu mang'eny ni to masamoro dhi e maandamano ang'o matimore. Aseng'iso gi niya, wasetimo wan kaka jothurwa, waonge apologies to make ni wa express political opinions magwa kaka wang'eye. To demonstrations be nie katiba. Onge chik motamo ji timo peaceful demonstration. Kendo thothne kwa timo peaceful demonstration to police ema biro to ketho. To pimna kata dichiel Trevor, kata kidhi mana Homa Bay, for example. Diwa Sukari en factory mani Thurwa. Kata kidhi mana Victory Farms, mago jokan mwandu man Thurwa. Onge odiochieng' kata chiel ma mwandu gi osekethore. Wan go tende mang'eny. Iyudo ka ji wuotho ndara, giwacho mana gima giwacho no, to onge mwandu ng'ato magitimore nade magiketho. Koro ok wanyalo apologize ni wan kaka Uganda ok waluor mar keto pachwa mbele. Ka nitie gima odhi kimakosa. Kendo mane gima osekelo konyruok mineno koro nie pinywa mamiyo kata wanyalo wuoye e wi economy. Ok inyal wuoye e wi economy kionge gi freedoms ma wan go mag democracy gi emomiyo jokan mwandu nyalo biro nikech ging'eyo ni there is a stable government, there is a stable judiciary. Judiciary ma kata kuchwanyoru gi johala wadu tiyudo court minyalo timori nade minyalo dhi. Magi gik mwasegore ne over the years to ok gin ni koro waketho mwandu ng'ato. Onge chieng' ma Homa Bay, for example, nitie a few instances anyalo wacho, very few, masa moro mwandu ji kethore, to mano kethore kata mana Nakuru, kethore kata mana kumora mora miparo, once in a while gima kamano nyalo wuok. Lakini onge gimoro ni ka ji owuok ni dhi e demonstration ni to gidhi giketho mwandu ji. Okay. Trevor Musna governor wamor gi kako tiyo, in fact omiyo yawuoyi challenge kabisa. To penje nago ni jotich mag Sukari Industries ni e ng'anyo sani, kaka en jatelo to wache ang'o. Jotich wacho ni pesa tin kipimo gi tich magitiyo. Mano ni seduoko paro ni wacho ni bang' ndalo ariyo to gibiro ng'e gima dhi mbele. Felix Nyakwaro Nume wacho ni penje na governor ni to be ng'at ma bende nyalo oko maged kanyo Homa Bay koso en mana Homa Bay kende megkawo. Mano wacho ni Homa Bay International. Wawacho ni jodala gi jo oko te kanyakla warwako. Ma onge ng'ama igolo oko kata achiel. Ndiana ka John Olango wacho ni jako Donde Kabwai Ward wacho ni japur mar soya beans to be ntiere chiro. Bas, very good. Mano Jakobwai. Mae gimwa timo koro Jakobwai. Jakosoko. Mae gimwa manyo. Wamanyo offtake. Tiyudo ka koro oko ka asewuotho. Joma gomba soya ng'eny tanda wuoya. Koro gimwa dwa timo iluongo ni aggregation. Koro jo soya riwore kanyakla to gi aggregate mwandu gi. Koro wan tichwa en riwogi gi joma
joma uso mwandu. Gimachielo joma moko mabe wasewuoyo go mabe dhi biro Homa Bay kinde mar investment conference iluongo ni warehouse receipting council. Warehouse receipting en kama iketo store. Koseket store tini dhi kano mwanduni. Kisekano mwanduni timiyi receipt. Receipt ni idhige bank tikao pesa ni. In koro wach mar mwandu cha sama giuse wachgi gibiro yudo pesa gi chieng'no to in tiseyudo pesa ni kaka japur. Mano be en gima dhi kelo konyruok thurwa ka warehouse receipting council obiro. Okay. Ntiere ng'ama penjo ni nyisna gavana ni ntiere skul miluongo ni Longo Primary School. Bende ong'eyo sikundno en ye Kabuoch to onge ndara madonjo kanyo. Erokamano ang'e Longo nikech tinda bedo Homa Bay. Ika tinde ng'eny onge kama ok ang'eyo e Homa Bay. Sani walando nderni kendo nderni madhi e skul wamiyo a lot of priority. Tadwa ng'iyo ka be Longo okete e schedule ma wan. Wacho ni nyinge ng'a? Ok wacho nyinge, wacho ni penji direct ok oweyo nyinge kaendi, namba ne moketo. Okay. Koro aparo ni jawinjo no ibro neno pogruok nikech koro kaka iluongo nying Longo no koro nyaka aor joge na mwang'i Longo no maloso Longo no michaki go simo e Ramogi kani Longo no oselos. Okay. Ntiere mowe nyinge ka ni Bernardo Chola. Wacho ni en Mombasa, wacho ni mos na nyawa ng'aya kendo aneno ka pache ler ndi. To penje ni yo machakore Rakwaro daraja Oyugis ong'adore to kang' mane magisekawe. Mane kako wacho ni yorno ng'adore. Okay. Wacho ni ntiere budget mar ndara mudwa keto sani. Sani wadhi lando nderni, tadwa mana ng'iyo ka the specific nderni magiwacho nikech Trevor ano kadwa wacho miriambo. Nikech Homa Bay oseng'eyo ni awacho adieri kendo gima wacho no ema timo. Koro kadwa wacho gik ma ok adhi timo. Emomiyo wacho ni Longo asewinjo wachne. Rakwaro no owe adhi ang'i. Longo to adhi koro wadhi keto mondo walosi. Rakwaro owe mondo adhi ang'i bridge bridge daraja mantiere kanyo. Yeah. Modhi ng'iyo. Okay. Adhi ng'iyo kendo abro kowe ni nyinge gi namba ne to wabro miye report. Wabro ng'iyo kaka dhi mbele. Ng'eny to wacho mane gi yie kaka itiyo kodgi. Ang'o madier nyiso jo Homa Bay sani nikech wach moro be wuok mar siasa. Nitiere pogruok mang'eny e kind jo Azimio. Un kaka jokanyo mag jo Azimio. Mok daweyi mok iwacho wach mar siasa matin. be ntiere pogruok e kindu kanyo, ntiere kibaji moro ni dipo ka higa mar 2027 pod gini dhi buodho ukendo. Pogruok onge. Gima nyiso ji owinjore e Azimio kaka nyiso ayudo report, wan tinde wan jogweng' Trevor koro waonge Nairobi ga oking'enye, lakini nyiso ayudo report ni Azimio noromo to wacho ni chama ka chama oteg chambe nikech Azimio is as strong as the constituent parties. Koro wachni Jakom ODM obed motegno. Indiseno kaka Jakom oringo e Kenya mangima ka otego ODM. Wan bende e bases wa watego chama mar ODM nikech mane chambwa. Jo Wiper ongis ni koro umbe diuru mondo duteg branches mag Wiper. Jo DAPK the same, jo NAK Kenya the same, jo Wajakoya the same. Ngato teg chambe mondo ka ji oriwore kanyakla to that will be a sum total of teko mar chama gite. Mondo kik ngato bedi ni eno bet ngato rito ni mondo sieme ni ngane ine mibedi kata ngane ine mibedi to kotegore eno wuon. Kora paro ni mane momiyo ji mane masamoro ji nya somo ni pogruok. To onge pogruok, riwruok ntie kendo wan gadieri ni kasa oromo to ibo wabong'iyo ndara kaka wadhi kendo kaka wadhi kao loch e higa mabiro. Dwe mar 8 higa mar 2022 kama ni donje kom mar gavana ma Homa Bay. Kamano. Kani donjo to ang'o mane lit nie mogik, to ang'o misetime, to ang'o madang' iwach ni sani mori mokalo. Weche thieth ne lit na kabisa. Na bedo sworn in tarik 25 dwe mar 8 to nadhi hospital mar referral tarik 26. Nayudo ka nyathi achiel kende mane nitie hospital no nikech ne onge jothieth moro amora ka. Waseloko mano. Ok mana gi referral kende, referral nayudo ka level 4, sani en level 5. Watemo kabisa Trevor mondo mi thieth obed makare within the referral. Waketo CT scan, waketo dialysis,
watimo monitoring, wamedo tiego jothiethwa mondo gibed gi customer service, girit jotuo maber. Samoro nitie gaps podi, nikech ok ditiek gaps te dichiel. Samoro ji gochona ni mama pod waidoma. To maga follow up immediately mondo mi wawuogi kama ne wantie chon. Koro anyawacho ni thieth ne ok ber, ne litna. To sani thieth is better. Kiwacho wach pi ei Homa Bay, ji nosema ni ere pi. Sani ok ni watieko midhiero mar pi, pod nitie nikech piping pod shida, pod wamanyone pesa. Lakini kaka nyocha dhi Kapita, Makongeni, Got Rabuor, Rang'wena, pok noneno pi higni 11. Sani koro kopogore gi pipes motucho nikech pipes osebudho kapok otiyo, pi ringo. Samoro neno ka pi pigore to litna, lakini awacho ni afadhali jogi one pi. Mapok gineno all these years. Koro one very focused. Trevor nyalo pimo gigi mang'eny to sa onge. Kawuono wapano ni an gi mor mang'eny mag progress mwase make. Lakini kibaji pod goya mang'eny kaluwore gi kuma pod aneno ni nyaka wadhiye. Kuma neno ka vision mara kaka jatelo ma jo Homa Bay no yier. Kuma neno ni bang' higni 10 madhi bede kom mar governor ma Homa Bay ka Nyasaye oyie. Ere kama dhi tere Homa Bay. Mane ma nie pacha sate. Lokruok ma fundamental. Alright. Abo mi dak achiel mar mondo biwuo gi jo Homa Bay gi jo piny te mawinji sani. Ang'o madier ni mondo giwinj kuomi kawuono? Adwana wach ne jogewa ni an kodu e chunya gi pacha. An gi singo kodu. Singo no amako gi lweta ariyo. Kendo an gadieri ni kochopo kare tabro bedo gi report card maber kuom singo te manatimo ne jo Homa Bay. Gimiwa miya thuolo, an kachiel gi deputy mara Honorable Yugi Magwanga. Gimiwa thuolo mondo watinegi, mondo wadeliver. Kendo watiyo gi jotendwa te. Wajumbe wa te MCAs wa. Agone gi erokamano MCAs ma Homa Bay. Kotel negi gi Speaker Julius Kaya. Nikech gimiya kwe mar tich mondo wati together ne jopiny. En gima lich miwuora. An ago erokamano. Conference biro, waikre uru, warwak welo. Erokamano ahinya. Richard Odhiambo Makamu wacho ni Trevor Musna Gladys Wanga mama tiyo maber kabisa nyaka higa mar 2032. Manen, kanya yie gi Makamu Fuji. Gini wacho wado nyaka 2032. 2032. Ok gi thuon, Trevor. Mana gi tich. To gi yie mar Nyasaye. Gi yie mar Nyasaye. Erokamano. Her Excellency Gladys Wanga, Governor ma Homa Bay, wacho ni gin gi Homa Bay International Investment Conference chakre tarik 27 nyaka tarik 29 dala mar Homa Bay. Welo biro biro mang'eny joket mwandu te orwaki mondo dhi winj ni kanyi minyalo kete mwandu mari mondo imbe yude gimoro matin minyalo tayo godo familia mari. Mane kama lori chenro mar duol. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Onere bane.